Kadhi County Siaya tend bunge county no Siaya oduma bor kod seyo mag tiyo arietha gi omenda mag county ma itimone nonro gi duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC. Kanoloso karan e bunge no Eric Ogengo yango ni chudo manotimne kamati mag bunge no kod karan mag bunge ne otim e dwe mar 7 to ke dwe mar 8 kaka oseyang kod governor e county no James Orengo. Duol mar EACC ne oyango kuo mar omenda maromo shillings $400,000 e county no. Kaduol no wacho ni kamati mopogore mag od burano to kod karan ne chulo omenda madirom shillings $112,000 kod shillings $600,000 mano tim nyadi bich e odiochieng'. Weche mawuok ni members ni clerks mag county assembly ma Siaya no oyudo pesa moko e yo ma ok ni kare. Mago gin weche mag miriambo, ok gin weche mag adier. Adiera makende to bende nitie barupe kata records ma ng'ata oyiene bire county assembly mondo bi onon. Records gi wacho ni pesa gi noch okwa kapok financial year orumo. To pesa obiro tarik 30 dwe mar 6 ka financial year rumo. To ochul gi members tarik 4 dwe mar 7 ma members no sign ni pesa gi no chulgi to gima nyaka wang'e ni ochulgi kalure gi tiche mane gitiyo chakre dwe mar 2 nyaka dwe mar 6 higani. Koro pesa biro mang'eny. To koro kochulgi dichiel to chulgi through accounts mag committee clerks. Nikech mane gima chik dwaro pesa ok mi member direct nyaka chule through the secretariat.